piny oneno wuod wego achiel kende ma ng'wono gi kech ng'eny e iye, jal manyalo gole oko, jal manyalo chungo ne wach moniang'ne, jal manyalo wuoyo gi jochiende maboro remo chamo rembe, jal manyalo tamo chunje manyo dagi mag dalagi mag rangach mag chien manyo niang' ne dhakoni manyo mai kwe kod mor. To jalno kende manowinjo umbe kane alak e piny Judea, piny Samaria, ne lak e piny Galili, wachno lak nyaka e piny Jerusalem, ni jal moro biro iluongo Yesu ja Nazareth, jal ma nyo kelo gik madongo, nyo chango Bartimeo. Haleluya! Kawuono awinjo nochomo ka Jairo, nyo chiero Lazaro e piny Bethania. Jalne mawinjo ka chunya oseng'ado bura, an ma ji osenyiera, an ema asedong' kalewo, an ema remo bubni kuoma, an ema aonge kod kwe, an ema jochiende chamo ringra, an ema lwang'ni go bu bang'a, an ema guogi wuotho bang'a. Agone Ruoth erokamano. Mano wach ma dhakono ne chunye ong'ade bura. Nadwa nayude e yo ma dakonyrago. Tawinjo wach ni Yesu umbe lak e piny Judea ka, umbe lak e piny Jerusalem, umbe lak e piny Galili, umbe lak e piny Kapernaum, umbe lak e piny Sidon gi Turo loka cha. Yesu timo gik madongo. Bethania nyo osedonje. Ma ng'ama lich manade. An be atero ne chandruoga, an be atero ne wechena. Gima lero en niya, ng'ato chandruoge nyalo miyo ong'ad bura e chunye mowacho ni an be kama gikeni adwaro resruok, kama gikeni wach ni oroma, kama gikeni an ma gigi onjawo ngimana, an ma gino otieko chiana kod ber mar chunya. Ma emomiyo anyalo a malo mondo awinj wach miyalo, mondo wach Nyasaye man gi teko go ajek, mondo wach Nyasaye ochanga, mondo wach Nyasaye ogonya, mondo wach Nyasaye otimna, mondo wach Nyasaye olochina. Haleluya! Wan gi ji magara sama wuoyoni chunye osechwer mondo oyud dalane, kata ot oonge go, odak e bombe oko, setemo mondo omany pesa mondo odhi ogedi otamore. Wan gi mon ma kata nokendi nyithinde ma giburo adiera, to kata kamano keny mare pok odhi onyuome ma min gi wuon joneno ber mar keny mar kendne. Mano gima chando chunye, gima chwere chuny dhako moro. Wan gi nyako mane otedo, bang' tedone kamano, jochiende nomako iye, mochamo iye moduo monjawo. Ok onyal neno ber mar nyak mar koth oguche, ok onyal mako ich, odong' kanyo ka poyo maonge gima ber monyalo kelo. Apoyo ma dichwo maonge ber ma wato en godo, kata kamano olemo to onge minyalo ne minyalo nyago. Wach mamiyo dau nyalo yanyi, wach mamiyo churi olokoni ng'eyi, wach mamiyo onge nyinge dala mane donje mane itede, to wach mayalo kuom dhakoni, dhako ma iye ochwer higni 12 kata mari nosebudho ochwer kuomi kamano. Onyalo bedo lur miwacho niya, nyar dhakoni jaber jowadwa, kata kamano nyuol onge. Duonge pak odog ne Yesu, nyalombo mar Kalvari, jateko mar loyo mar polo, ng'al man gi teko gi loch ma polo gi piny nowalo, mane orado gi dhako ma chunye lit. Ok ang'eyo ni kale ang'o. Jomoko nigi lope moselar higni mang'eny ma ji osechwere remo, ma remo chwere dhano ywak, imayo gi lopgi mar, mar kwargi. Gino miyo lweny e yu duong', miyo ji ok nyal wuoyo, ji ok nyal mosore, anyuola yware kendgi. Mano gima chwer minyalo wuoye, wuoye kuom wach moro modhi gi iye. Winjo bedo dichuo ma kata keny otamo ok nyal kendo, kore poth poth nyiri ok mokie, nyiri biro to gikalo giloko highway kama ikadhe akadha, ng'ama dak mamoke onge. Dichuo no nigi lwete nono, gino chwer chando chunye, konindo chamo pi wang'e oywak. Ma emomiyo iyalo wuoyi maratego ni jal mane orado gi dhako ma chunye lit, jal mane dhako chon neno resruok kuome, in ema owinjore awuo kodi, ok odewre nang'o matimi. Wan gi joma majini chamo, majini dhudho remo kuome. Chieng' moro aneno wachno kamoro, ka dhako dolore jachien ochamo, majini boro remo kuome, pile ka pile ibore, en dwe ka dwe ibore, makalo ndalo kata dwe nzima, dhako no onge kod kwe. Wach mamiye wich kuot, wach motieko mor mar chunye, wawuo kodi iwinjo. Naneno ka Yesu konyo dhakono, e duong' odogna mina e piny ringa. Naneno wachno ka Yesu timo ono gi loch, kata mana sama wuoyo kodi ni ok odewre nang'o matimi. Wan gi joma jasigu Mag paka dhodho remo kuomgi. Wan gi joma thuonde omako chamo remo kuomgi. Wan gi joma chunje kwach otielo piny chamo rembogi. Wan gi joma chunje magalagala mag piny rudhudhu mag Satan mag nam magalagala chamo remo kuomgi. Kata gidak gionge mor, wach notamogi nindo, miyo ka ginindo gotieno taya ok tho kama gininde, taya liel otieno tulo. Era jasigu no jabiro aeto dhodho remo kuome, kuchiew to dok e tanda kama oninde, otak kod remo. Wach malero ni nigi teko, nigi loch kuom Yesu, jal ma polo gi piny owalo. En ema dhako cha nong'ado bura ni jal ma winjo kuome ni kawuono adwa nachome tir, an ema gino oseramo ngimana. Dhakono noa malo wuotho e dier oganda maduong'. Sama wuoyo kodi ni dhano nyalo luoro Yesu ka ng'ato ka ng'ato dwaro resruok, ng'ato ka ng'ato dwaro konyruok. In minyalo ng'ado bura na dier, adwa yaro e dier ji. Tiende ni ji dwaro gi resruok, ji dwaro konyruok e ngimagi, ji dwaro yo made gikonyrego. To wuoro dhako ni jolweny, kaka dhako ni yie idho, kone kata ji ng'eny oluore, an be abiro a malo mondo adhi, adhi ayar dier ji, adhi ayar dier oganda. Chandruogi nyalo bedo mang'eny ma king'iyo to koni onge wach, we adong' ne tho, adong' ka ka gini ok anyal neno geno kuoma maber manyalo yudo e wachni, mi idong' kanyo nono. Wach mawuoye kodi yara yara dier wasike mang'eny manyalo geng'o ni Yesu no, yara yara dier joma nyalo luoro Yesu maditami chopo no, koni kata dhi mana gi kang'e ok adwa ndiko ne statement. Ero wach maka miya wich kut, miya seyo, kelo nyiera, kelo duk. En wach ma ok dawachi, en abiro lidho ne mos. Yesu ne wuotho to diere kama dhako noyaro ji, kata remo luoke oyaro ji, kata remo wuok kuom oyaro ji. Wacho ni en abiro mamulo lawe kende. Sama nomako riek law Yesu, Muma lero ni seche nogo, chieng' onogo, rembe nochok. Kata kama in etieno, ok odewre nang'o matimi, ok odewre ni gino osedak higni adi, ok odewre ni osewuotho kanye, ok odewre ni chala nade. Yesu jakech jang'wono, jal ma chunye ler, jal man gi teko, jal ma onge ubaguzi, jal ma ok odew kata ionge fedha, jal ma ok odew kata ji weyi, jal ma ok odew kata tuo rani, jal ma ok odew kata wasigu ni ang' machalo nade. Gima Yesu dwaro en yie machal mane dhako cha oting'o. Wacho na biro mana mako lawe. Sama nomako law Yesu, chiende magalagala machamo remo mamodho remo noweye moa te. Chiende mane omako mano niang'ne mag chunje mag nam nyaka mag ndagla mag jugi mag ochijo mag remo mag wiye mag sepe noringo matek. Haleluya! Ok odewre nang'o matimi tinende ni kiyie iwalo chunyi maler e nyim Yesu ja Nazareth, ichalo gi dhako cha. Adier an machando koroma, an ema wichkuot omaka, an ema jochiende oniang'na, an ema tuoche orana, an ema jochiende omako ngimana, an ema weche olororena, an ema genona oselal, an ema ji osenyiera, an ema ji oseyanya, an ema onge kar donjo, an ema mor mar chuny olal. To wach malero mar Yesu mane dhako cha omako, nomako riek law Yesu, ma Yesu wacho niya, teko osea kuoma, maka maka riek law Yesu, okeyo jo-Yahudi ratego. Yesu ja Nazareth, omwami komanda mar lweny, brigade nyamo mar Nyasaye, jal ma jochiende oluoro, jal ma juogo oluoro noendo, en ema en gi duong', en ema jochiende weyone wang'a yo, en ema ochango tuoche te. Noiramo rimo mar Yesu, tuoche ochango te. Kawuono ni wachno chok kiyie kuom Yesu Wuod Nyasaye, jal ma loch gi teko ni e wiye, jal ma lwete otimo nyota, jal ma loch gi duong' gi chang kod gweth ni kuome. Kiyie to alam kodi Nyasaye, wera Nyasachwa nigi teko mar timoni maber, mar lochoni kendo kelo geno. Gaga chungi piny kata iting' badi malo kiriyo tivi kama ka yie osemaki. Yesu nigi teko, kata ibed lori changi, kata ibed jaodekre changi, kata ibed jal ma jochiende olorone mag jugi magalagala, jugi ma weyi, kata obed bilo mano on machamo pesa e lweti, kawuono Yesu nyalo. Kata obed wiye maramo magalagala matami nindo, mabiro gotieno kinindo, madeyi to terore kodi, Yesu nigi teko. Kaw yie walam. Iramo Brigedia. Amalo kiro duong' kendo. Kaka nichungo remb dhako cha, ipar jalni gi sani, itimne ng'wono kod kech, ilone lweny simba jateko, iwire kendo igwedhe, ichange kendo igonye, ilone lweny kendo imiye kwe. Gori kuom dhakoni. Gori kuom dichuoni, gori kuom jalni mamadho nyasore ma nyasore oseniangone, gole e teko mag jela mag mer mosedhi gi kinda. Nyasaye ma jawar ji, war chuny jalni kuom teko mar wachni mangima nyaka chieng'. Agoni ni erokamano simba kuom selocho e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano. An ma wuoyo kod an Pastor Alfred Odoyo, awuone Nyakach Kandaria, ajaneno kuom Yesu Kristo. Nyasaye notimona ng'wono e piny Kibera Karanja kanye mantie mayalo injili. Nyasaye magwedho ji mondo ogwedhna ka in gi wach midwa ni tudri koda, namba na en 0723 3968 05 kata Airtel en 0101 39 68 05 kaka giringo e bwo TV no. Nyasaye ma jang'wono mondo okechi, Nyasaye ma jang'wono mondo olochni, Nyasaye ma jang'wono mondo oting'i malo, Nyasaye no manyalo gik moko duto oriwi e wach manade mana chunyi ne dwaro kendo duong' gi lochne mondo osiki. Atimo mos ne jodalawa ma joka Philip Pambo kuom wito Mama Doreen. Nyasaye omigi kwe kendo Nyasaye omigi ng'wono. Nyasaye mondo olochnegi. Shalom, shalom. Gini en marwa mar Jaluo. Amen. Agone Ruoth ni erokamano. Nyasachwa motimo ng'wono nyadichiel kendo odiechieng' ma kawuono. Kapok wachako to walam Nyasaye. Nyasachwa kendo Wuonwa, Wuoro Maler, Nyasach polo gi piny, Nyasaye mantie, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. Lwanda mar Kalvare, Jaler mar Israel. Nyalo gi teko gi loch nie lweti. Wamiyi duong' ka wagoni ni erokamano kuom wachni mangima. Nyasaye waolo chunywa e nyimi ka wasayi ka waombi ni Wuoro Maler, Rohoni Maler okaw thuolo e chunywa kendo kaw mamlaka e thuoloni Nyasaye ka wachni man gi teko konyo chunywa kendo konyo ngima mag jotichni. Erokamano kuom gik madongo mi iko timo to moloyo Nyasaye wachni yudo thuolo e chunywa ma iye e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Wabiro somo wach Nyasaye e kitabu mar Mariko, Mariko abich matindo 25 kadhi piny nyaka 35. Muma wacho niya, to dhako moro mane iye ochwer higni 12 nosechandore malit e lwet jothieth mang'eny kendo notieko gik moko duto mane en-go. Ne ok okonyore to tuone nojimbore. Ka nowinjo humb Yesu, nobiro ka ng'eye e dier oganda, momulo lawe, nimar nowacho ni, Kata kamulo mana lepe, anakwo. Gikanyono rembe machwer nogik, mong'eyo e ringre ni osechange e tuone. To Yesu kong'eyo e iye ni teko oa kuome, nolokore ei oganda, nowacho ni, Ng'ano momulo lepa? Jopuonjrene nowachone ni, Ineno oganda kothung'i, to kendo iwacho ni ng'ano momula? To Yesu norango mondo one ng'amotimo mano. Dhakono nong'eyo gimotimorene, omiyo nobiro koluor kendo kokirni. Nopodho e nyime mohulone adier duto. To en nowachone niya, Nyarwa, yieni emokwoyi, dhi gi kwe, ibed mangima e tuoni. Amen. Wach masomo adwa nawuoye thoro mar wach mawacho ni mulo law Yesu. Mulo riak law Yesu. E kinde ma Yesu ne nitie piny, nowuotho e mier matindo kod madongo. Nodonjo e gwenge ka gwenge kendo Yesu ne timo gik madongo. To chieng' moro nodhi e gweng' moro mar Gerasi, to koa Gerasi osechango ja-Gerasi, to ng'ado nam oduogo loka Galili. To eka jal moro miluongo ni Jairo, ma bende ne jatend oganda lweny mar jo-Yahudi, Ne nyare tuo. Kinde ma nyare tuo ni, noa malo modhi orado kod Yesu koombe mondo Yesu ja Nazareth odhi olamne nyare ochangi. E thuoloni ema noyudore ka Yesu owuok dhi ka Jairo, to dhako moro mane osewinjo umb Yesu kolak e piny Galili, piny Judea, e gwenge duto ma Kapernaum gi kuonde ka kuonde kaka Yesu timo honni madongo. Ne en bende ne en gi chandruok mane pek e ngimane mane odhire mondo mi odwar kaka dokonyre. Wachni nomiyo dhakoni odonjo e dier oganda maduong', kendo e chunye ma iye noyalo ne ngimane mowacho ni an kadhi adhiya mamulo riak law Yesu to an abed mangima. Miyo dhakoni nodonjo e dier oganda ka Yesu dhano oganda makwar noluoro moketo diere. Wachni nomiyo dhakoni bende obedo achiel kuom kweth mag oganda makwar mane luwo bang' Yesu. Chieng' onogo, Yesu ne nigi wach ma ok ne en gi appointment gi dhakoni, to ne en gi wach mane tere dala Jairo. To Yesu dhano noluoro moketo diere, kendo kama dibole kede ne onge. To Muma wacho ni e dier ogandano, oganda malich maduong' mane luwo bang' Yesu kowakore kuom gik madongo mane Yesu timo, ka gipako kendo gimiyo Nyasaye duong', e dier ogandano dhako moro ne nitie. To dhako mane nitie ni ne en dhako mosebedo gi chandruok higni mang'eny. Muma lero ni en dhako ma iye nosechwer kuom higni 12. En dhako ma noneno masirni gi lwenje gi midhierni mapek. En dhako ma geno mar ngimane kuom higni 12 ka iye chwer genone noselal. En dhako mamor ma ng'ato dine e ngima no onge go. Nawera jasigu noa piny mondo obor rembe, kendo jasigu noa ne malo mondo oketh ngimane. Nawera ngima ni e remo. Sama jasigu oono tuo e remo ma burore kendo ma chwer mak chogi en wach mapek. To eka dhood oganda mag jo-Yahudi, Muma lero ni chik ne nitie ni dhako ma remo wuok kuome ne ikwano dhako mogak. Ne ok onyal donjo e chokruok moro amora, ne ok onyal dhi kama ji nitie, ne ok onyal ripo gi ji. En jal mane kwano nogak, kendo ne en jal mane kwano ni ng'awo monego obed tenge. To mae tuo mane gore gi mamani nyar jo-Yahudi ni e dier dalagi, e dier odgi, e dier anyuolane, gini nodong' kode kende ka onge ng'ato makonye ting'o misigo. Misigo mar tuo nodong' kode kende, kendo wachni ne miyo chunye lit, ne miyo oonge kod kwe, kendo ka ng'iyo to chal ni kata mana keny ne onge. Wera ng'ama remo wuok kuome kaka dibed e keny onge. Be kacha ka ng'iye chal ni nyithindo be koro ne onge. Wera jachino an e piny to ogeng'one yore mar nyuol. Jachien oketo wasigu oane piny boro remo. Muma lero ni higni 12 Mano ok ndalo matin. Mano ok dweche thuolo machuok. En higni 12. Tiende ni kata obed mana nyathi monyuol e kiwango no en nyathi mane klas 7 donjo e 8. Tiende ni ndalogo ng'eny. Mano jatineja. To wachni omako mamani. Mamani onge kwe. Nya dhakoni onge mor mar chuny. Muma lero ni nowuotho kodwaro kar resruok. Ne ok oling'. Tiende chandruok nyalo wuo gi ng'ato piny. Chandruok nyalo miyo ng'ato many resruok. Chandruok nyalo yalo ne ng'ato. Chandruok nyalo miyo ng'ato gore kamoro amora komanyo kama doyude konyruok. Chandruok nyalo kelo ji ma jong'ad rieko, mang'ado rieko kaka diyud resruok. To adiera Muma lero ni higni 12 nyako ma nyargi wegini nosandore, omanyo jothieth, otiyo gi mwandu, odhi ir joma riek, omadho yedhe mimadho, omuonyo mimuonyo, otiyo gi mirwago ji, otemo gi yore te, notamore. Maka ndalone to inyalo wachi ni en kansa, inyalo wachi ni en tuo magalagala mar mifuolo, tuo moniang' ne ng'ato, ma ng'ato onge ber, ng'ato onge kwe, ng'ato onge geno e iye. Owacho ni nodhi kuom jothieth madongo kod matindo, nodhi ir joma riek gi jolony mag weche mag thieth. To Muma lero ni dhakoni ne ok oyudo resruok. Tiende niya, ng'ato nyalo bedo gi wach, wach moguro iwe, wach mochuo koke, wach ma ok dwa we thuolo, wach moniang' ne ng'ato, wach modhi gi iye, wach machamo chunye, wach manyalo miyo chunye chwer. Agone Ruoth erokamano. Samoro wach modhi gi nyalandre ni ok onyal bedo remo mawuok e ngimani kaka wuoyo kodi ni, to en wach moseniang' ni. Onyalo bedo chuny malit mar lweny mago ng'ato, onyalo bedo tuo mar odekre modagi we ng'ato. Era gima odhi higni 12 koro kalo tuo gi rajuet, koro iluonge ni odekre. Neno ni en gima ong'ego ng'ane ni ng'ane to kawaida en gi ndalone ma gineno jatugore, kendo gino kotugore to oonge kwe, mor mar chunye be onge, gino jakete piny, kendo gino janyodh rembe modong' kodong' kotar ma otal motwo, gino chamo remo kuome. Wawuo kodi matin wach manyalo niang'ni ma samoro osetem ganyuola, osetem gi joodu, osetem gi osiptende, osetem gi joma riek, osetem gi ajuoke, osetem gi jolamo, osetem nyaka gi jomirieri, osetem gi jombafwa, osetem gi joma riek mamenyo weche, osetem nyaka gi joma dike tielo kikore weche moko to tamore. En wach moniniang', en wach machwer motamore chok, en wach modhi gi lelo, en wach motweyo okanda monyono piny, en wach moguro iwe ka yunyang' moseneno remo ma ok dwar weyo gima nosemako, en wach mapek mayware gi ng'ato, en wach momiyo osiep owe ng'ato, en wach momiyo ji oringo weyi dong' kendi, en wach momiyo ji kuodhi, dhano wuoyo kuomi, dhano go mbakani, en wach momiyo jomoko bende oloki ni gin nyamrechi, en wach ma jomoko losogo mwandu kuomi, en wach ma jomoko yudogo fedha kowuok kuomi, to adier tok yudo fedha no gima ber ma in ineno onge. Dhako ma nyar jo-Yahudi ni be ne neno masira. Inyalo neno masira, inyalo neno pek mar chandruok, inyalo neno lweny modhi gi iye, inyalo neno wach makelo ywago dayo, inyalo neno wach mathiano ma wang'e kwar, inyalo neno wach monyonore e dhorangach, inyalo neno wach ma ng'ong'oni ma wang'e kwar, inyalo neno wach ma kore lach ma kaka itimo onge, inyalo neno wach Mogurore modhi gi iye. Inyalo neno wach magidore machalo kalausi to gidore to ting'o gik moko to dhuolo to ng'ielo loka cha. Inyalo rado gi wach machalo apaka moting'ore moa piny to gidore e bwo nam aeto dhuolo nam kama to dhuolo yugi to miyo nam duore to chido. Inyalo neno wach gima nyalo dhiro nyaka rech mawuok e pi madong' e bath nam oko mana paka gima tekone ng'eny. Wawuo kodi e wach ma samoro oseniang' ni onyalo bedo gima chwer mar dala, onyalo bedo gima chwer ma onore kuom nyako moro kata dichuo kata kijana kata dayo moro kata jaduong', gino onore kuome en gima ji ong'eyo. Haleluya. Odong' gima irwakogo law, odong' gima ichiemogo, odong' gima koro idakgo. En gima otwere e ngimani. Ochalo ga moyware, jwala matek ma ok nyal weyo ng'ato. Ogima oramo mokalake, ogima oramo moguro iwe matek, ogima oramo mochuo koke gi iye. To chal gima notimo dhakoni. Chunya lit ahinya adiera kaneno gima dhakoni okale. Nyar dhakoni oneno gima pek. Muma lero ni adiera e piny jo-Yahudi higni 12 remo wuok wakoni niya kata mana ringre ne nyap kata ringre teko onge kata ringre mor gi mo maleny ma dine wang'e onge jachien ochamo remo kuome piny ruodh mudho bore wan gi ji mang'eny ma jachien chamo remo kuomgi ma kata many tuo ok yude ma kata many gima time ok yude wach ni chalo ni samoro noketo kata dho lai mamani monyodho to chamo to ywayo ochalo ochalo ng'ech madhodho ma ok dew ma kata odhodho remo to odhodho adhodha ok owe ochalo kuodo momoko ma ywayo remo to ok we oramo njiyo nji ochwo e lake oywayo ok odwa weyo dhako ni ywak to onge ng'ama dikonye dhako ni ywak to ng'ama direse onge dhako ni wuotho koni gi koni resruok onge dhako ni mor mar chunye olal dhako ni geno ne orumo te dhako ni chang onge madoyudi kama dodonje be onge ng'ama dijiwe maditege odong' kendo diedo kama en nitie samoro lwang'ni ema nyalo goboe bang'e ndalo ma tuone no otugore en ema samoro guogi nyalo luwe ere samoro kowuotho remo luwo bang'e oluoko tiende samoro remo dong' e ndara kowuotho agone ruoth ni erokamano wach manyalo miyo ng'ato a malo ere gima oniang' ne ng'ato en emong'eyo gima pek machamo chunye en emoneno gima tame kwe en emonyalo ng'eyo ngimane gima maye mor in eming'eyo omera gima oniang' ni mami inyalo chiwe nindo kata ka ji nindo tibedo piny koro eka gino oketi wuoyo kodi ni winjo we nindo an be asea malo adwa natim gimomiyo nya mako ngimani mano wach manyalo sandi mano wach manyalo tamo nyako tedo mano wach manyalo miyo kwame dalagi mano wach manyalo miyo ndalo yombe gino niang' ne omake nji alerang'o wach Nyasaye mar remo machwer mamiyo dhako cha kane owinjo umb Yesu ka lak e piny Galili, lak e piny Judea, umb Yesu lak Jerusalem, umb Yesu oselak kaka ochango ji, kaka ochiero joma otho, kaka otimo honni gi ranyisi, kaka jochiende gonduru weyo ji, kaka gik madongo timore e nying Yesu ja Nazareth. Muma lero niya, dhakoni nong'ado bura e chunye maiye ka onge ng'ama oyalone. Ka onge ng'ama ong'adone rieko, wachno odong' kende kode kende ji ariyo. Wachno omako chunye gi pache. Wachno omako ngimane. Wachno endo gole. Kona dwaro konyruok. Nya dhi kuom jorieko. Nya dhi kuom joyedhe amadha. Nya dhi kuom jo abol. Nya dhi kuom yedhe mag osiptal. Nya dhi madak e ward. Nya dhi momiya nyaka yore madaritrago mondo gini kik njawa to wachni pod omuoma muoma nyadhi kuonde ka kuonde ma fedha gi dhahabu mwandu orumo e lweta sama ng'ato pod itemo ka pesa ni e lwete ka en gi nyanode moko matin pod ber abera winjo jalweny wan gi minyalo temo gi pesa wan gi minyalo dhi ne osiptal wan gi wach ma pod inyalo muony ne yath to wach nyalo gik kodi tielo 12 koro irito kodi ni aa Mar ng'ane to otamowa jowadwa, mar ng'ane ni ok wanyal wuoye, mar ng'ane ni otamo laktere, mar ng'ane ni omuomo yath. Kaka iwacho ni it mar tho ok nyal winjo yath. Wan gi gima kata muonyne ok owinji, odino ite, ite osiwo mak winj yath. Ma e gima ne timo nyakoni. Nyakoni olewo diedo, nyakoni piny ochamo. Yawuoyi mag oko kode mbaka be onge. Yawuoyi mamak lwete ma koni winjo nya jomoko. Bi wadagi otamore. En odong' kanyo piny. Limoya wendora abali limoya olimoya wendora japuonj limoya.